Aya, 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 asante, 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 asante. Ay, inaitwa Jawa in the house. That's the way you do it. We normally do it every Wednesday at 30 at Lolwe TV. We find it here. We call it a Jawa Live. Every form of talent, whether you can dance, you can do martial arts, you can do acrobats, any form of talent. Kindly just WhatsApp your official names and the art you do, your clip, on that WhatsApp number down there. We'll reach out to you and you'll be on our stage. Right now, we are having a special occasion. As you can see, nyuma yangu tuko na Jawa hapa. We ni nini bwana? Shida iko wapi? Unataka nini? Ambia raia unataka nini? Ambia raia unataka nini? Habari yako kwanza? Amzuri, afande. Uko salama, eh? Eh. Hata hapa tuko kazi. Sasa hii kazi gani inaendelea? Ah, tuko na Jawa. Tuko, Tuko na Jawa. Tuko na msanii mshupavu sana anaitwa Kevo Makawili. Kevo Makawili. Eh. Oh, nasikianga iko chama anaitwa Kevo Makawili, eh? Eh, Kevo Hii ndio Makawili. jamaa nasikianga anasema chuogi huyo. Eh, huyo huyo huyo. Kikale tunasema chuogi. Juogi. Sio Eh, juogi, chuogi. Huyo huyo huyo. Eh, hiyo chuogi huyo. Lakini Ako ndani ya nyumba. Ako ndani ya nyumba, fande. Okay, mimi nitaona leo sababu serikali sisi pia tunataka kitu inaitwa leisure. Na 20 past curfew. Okay, sasa wewe fanya hivi, eh. Eh. Endelea na kazi yako sababu ndio kazi njema, eh. Ambia ikuje sababu maneno ni moto leo. Ladies and gentlemen, Hey. live on stage, Yeah. Kevo Makawili. Makawili. Ay, ay, Yeah. ay, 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 wewe, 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 wewe. Sha, sha, sha. Mama, mami, mami. Ochi. Eh. Uchengane ni kendo. Uchengane ni kendo. Uchengane ni kendo. Uchengane ni jera na mama. Uchengane ni jera na mama. Uchengane ni jera na nyalego siya. Mami, mama, mama, mama. Jera na jera na mama. Uchengane ni kendo. Uchengane ni kendo. Uchengane ni kendo. Uchengane ni jera na mama. Uchengane ni jera na mama. Uchengane ni jera na nyalego siya. Gimoro chando chunya mina wina. Apime ne ngawa. Gimoro chando chunya. Apime ne ngawa. Hera machwero pi wang'a. Gino litna. Hera machwero pi wang'a. Gino litna. Keva par nyara lego. Lando nyara lego mama mama. Par nyagini mama. Oh nyara lego mama. Kane wachako hera mama. Ne wadak Kisumo. Kane wachako hera gi nyara lego. Ne wadak Kisumo. Kane wachako ng'iyo gi nyagini. Ne wadak Kisumo. Thum nakia goyo. Kane wachako lamo. Ne pok ang'eyo jofwambe ngima. Kane wachako lamo. Ne pok ang'eyo pija kaeli. Kane wachako lamo. Ne pok ang'eyo Lady marembo. Kane wachako lamo. Ne pok ang'eyo Musa Jakadala. Kane wachako hera wanema. Kisumo nariembo ngware. Yanunyi wenda yalego mama. Natiyo tel. One wachiemo gi mama. Ani natiyo tel. Ne wachiemo gi mama. Sani ni kori onge nyara lego. Ayudi piny mane mane mama ni ok aneni nyaralego ayudi piny mane mama pare kisingo ne mama baby singo ne minwa mama nyalego singo ne dalawa jaheri singo ne iwachi mama kaniwe jaherana kaniwe jaherana mama kaniwe jaherana mama kaniwe jaherana mama mama echinga neni kendo echinga neni kendo mama echinga neni kendo echinga neni kendo mama echinga neni kendo echinga neni kendo goodbye. Kanilando nyemie echinga neni kendo mama echinga neni kendo mama echinga neni nyaralego mami echinga neni nyaralego mami Aniema tima kamana kosonenga Kevo era tima kamana kosonenga Aniema era chwero piwanga kosonenga Sani manyonyara lego longe Ewa manyonyara lego nyatima mama Ana manyonya gini manara gimana mama Awa manyonya juse manara gimana mama Pariye kisingo na mama Milano singo na jonyuola nyalego mama Shemeji singo na kayuchi nyalego mama Kaniwe nyalego mama Kaniwe nyalego mama Oh kaniwe nyalego mama Sani korionge shemeji mama Tere korionge nyate mama Oh korionge nyate mama mama Ayudi kunewe no nyalego mama Pareshida makala mama Parashida makala mama Parikari mbongware wache mama Akoni naria mbongware wache mama mama Tevona tiyote wache mama mama Sanika Mungu wedate na mama Akoni ka Mungu aya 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 ah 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 Kevo Makawili. Kevo kuchapa. Mimi bwana utari. Kabisa. Ai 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 ai. Mbona Kevo Makawili. Ai ai. Tukianza na huku, panaitwa nani? Yes. Mimi naitwa Nditian. Mkubwa yako ndiye atakuintroduce. Mkubwa yako ndiye anakujua sana. Yes, huyu anaitwa Umunditian. Omuga, eh. Huyu anaitwa Dadi na Bado. Tieno Jakamenya Winya Yoga. Mailungu no Ture Jawaya. Eh. Uture Jawaya. Mano Ture Jawaya. Matilungo na chaluda wendo sonko bila pesa. Ah? Eh. Sonko bila pesa. Yes, one kagidana mulu wurubondo. Sasa nataka kuangalia kamera 1. Yes. Hiyo ndio TV. Oh. Eh, ambia watu wewe ni nani? Okay, mimi naitwa Kevin Ochieng aka Kevo Makawili. I'm an artist. Tunacheza hii Wahangla Ajawa. Hey. Kevo. Yes. Sir. Wengi wamekuwa wakiuliza, No. Kevo alianzia wapi? Because sisi tumeshtuka tu Kevo Makawili na juo giko tu. Juo giko tu juu mpaka karau karibu atushike hapa. Mali nilianzia. Okay, journey yangu ya music nilianza 2014 hapa Nairobi. Hapa Ndio Nairobi. Nilijipata nimeingia kwa Jawa. Kuna kijana aliniingiza kidogo kidogo, ikaenda hivi, ndio nikaingia kwa Lady Maureen. Yeah, that is 2015. So umeperform mpaka na band ya Lady Maureen. Hapo ndo nimejifunza mziki, nikajua kila kitu. Ni yeye tu nimefanya na yeye. Ulianza na nini hapo kwa Lady Maureen? Nilianza, iko wapi Ongengo? Nilianza na hiyo lang. Tindi tindi tindi. Ndiyo sasa. Na ikakuaje mpaka saa hii ni juogi, ni mtu anaweza vuruta watu 100,000 na waimbie na Ni Mungu. Ni Mungu. Na bidii. Najua mziki ni bidii yako na vile uko na heshima zako. Ndio maana mimi niko hapo naimba saa hii, naweza entertain watu. Na kusema ukweli, ukiongea na watu unaona kama wanakupea support ya kutosha ama unaweza waongelesha aje? Ni nini unahitaji kutoka kwa mafans? Okay, kwa mafans wetu sisi tunahitaji support yenu, na tunawaambia majamaa, mziki ndio inatulipa na ndio kazi yetu. Kusupport msanii si kumpatia pesa. Visit YouTube ya Kevo Makawili, subscribe, utakuwa umenisaidia sana. Na pia kwa wale wanatucheza, wale wanatudance, tunaomba muendelee tu na roho, tuendelee kutusupport tu. Ni challenges gani mnapata kama wanamuziki wa Ohangla? Challenges gani mnapata kwa ground? Challenges ziko sana, tena ziko mingi sana. Kama saa hii time ya corona, mazee, tuko na challenges mingi. Kwanza za kazi, kuna kazi, ukipata kazi mna mko na dakika kidogo, masaa kidogo sana mna perform, unapata pia mapato ni kidogo, unaelewa? So ni hivyo tu mazee, challenges ni mingi sana. Sasa mi, kulingana na mimi, mi na support usanii. Juu kama we Kevo Makawili, we ni mtu mmoja hivi, umeajiri watu wangapi juu ya hii usanii yako? Mi nimeajiri watu 17. 17. Yes. Huyo ni mwanamuziki moja. Ndio. That's why I'm telling you guys, whenever you see an artist, a musician, an actor, a dancer, support him or her, because artist is an employment. This is a whole company. One artist employing 17 individuals. Please give Makawili support. Wanaweza kupata wapi? YouTube, Facebook, Twitter? Yeah. Mimi ni Kevo Makawili everywhere. YouTube, Twitter, kila mahali ni Kevo Makawili. Are you under management? Yeah. Wapi manager yako? Iko, iko. Tafadhali kijana. Manager iko. Bana manager, karibu. Shukran. Kwa majina naitwa Kevin Opio, ama jina inajulikana naitwa Ogwela Nyathiga Dongo. Mimi ndio nimesimama na rafiki yangu Kevin Ojode na tunafanya naye kazi. Kitu nawaomba mafans, tusaidiane tu tuinue ndugu yetu Kevin. I think ni hiyo tu. Ni maombi tu nimeomba. Shukran. Asante. Utatuambia show yako ya next weekend. Uko na show wapi watu wanaweza hudhuria? Oh, each and every Wednesday tunakuwa Egesa East Villa, Umoja One Market. Oh, on Saturday next week tutakuwa pale Angel Breeze. On Sunday on 19th tutakuwa South B Dream Village. Tutakuwa pamoja tumeshikana na wenzangu Kofi Makadori. I think ni yo, brother. Asante. Back to you, Kevo Makawili. Shukran. Yes. Under management, unaona kuna manufaa? Can artist work without a manager? No. Haiwezi. Manager ako na manufaa gani kwa msanii? Okay, unajua pia kama manager ako na majukumu zake vile anapanga kazi, juu unajua mimi kazi yangu ni kuimba, na sababu tuko na manager, anaweza tembea, anaweza fanya nini, anaongea na mafans, anaongea na marafiki, unaelewa? But mimi siwezi fanya hizo vitu at a time. Yeah, lazima nimpe time yake, afanye role yake. Asante sana. This is Lolwe TV Talent Show under Visionary Production Kenya. The show is every Wednesday 8:30 at Lolwe TV. We bring for you great talents like this. And don't forget each and every Sunday. Don't forget each and every Sunday. If you want to see full performance of talents like this, visit us at the Nalia's Grill, opposite Britam Towers, Menengai Road. Full performance of talents like Kevo Makawili and so on, so on. It's a very enjoyable place every Sunday at the Nalia's Grill, opposite Britam Towers. I'm your host, Victor Msafi Kenya. Find me on Facebook, Victor Msafi Kenya. Instagram, Victor Msafi Kenya. Everyone social media is Victor Msafi Kenya. Like our official social media pages at Lolwe TV everywhere. Visionary Production, courtesy of Visionary Production. Kevo Makawili. Watu wanauliza kama unaweza wapea Juogi Wuoyo. Oh, wanauliza. Juogi Wuoyo. Eh. Mimi ni nani nipinge? Otule. Mano ngani nipinge, mano Kevo Makawili. Miewaya, miewaya Otule, Otule miewaya. Iluongo ni jawaya mar ng'ongo, mano Kevo Makawili mit mar hatari, ma Lolwe TV every Wednesday. Omera koni ni mak ki ki miss, ki miss amisa. Tiketho polo. Omera, tuendelee, tuendelee bwana. Wape ajawa, wape ajawa. Jaja wote dhikuru, jaja wewe bwana, adwa miel sani, adwa miel. Ero, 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 ero. Ma Lolwe TV Wednesday. Mit mar hatari. Yes. Sikia hiyo. Anajuagiwaya, juagiwaya, anajuagiwaya, juagiwaya, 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 nanga, nanga. Anajuagiwaya, juagiwaya, akanijuagiwaya, juagiwaya, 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 nanengo jua kama. Oh, winyasema tumchanda nanga, tawili winyasema tumuenda. Oh, winyasema tumuachanga, tumaduka era era nyadere, tumaduka era era nyadere. Anikiwero wende wer nyadideko, aiwero wende wer nyadideko, mayigiwero wende wer nyadingwena, osiepniwero wende wer nyadingwena. Inejua kutuma unarokano, inejua kutuma unarokano. Ngeri mangaluro wodanyana, ewona era luongi mangaluro. Nyakwaro keche siepna tumluongi nang'o, nyakwaro sorfina tumluongi nang'o mama, nyakwaro sorfina tumluongi nang'o. Wewe. Yawuodi nyaka tolo tumluongi kama, naluongi mangaluro, ewuoda era luongi mangaluro. Yes. Osiepna nyochi konya kachorengo wodanyana, Wewe. magige nyochi konya kosieporengo wodanyana, mayande ywae chuodho kakwamo ratego ba, magige ywae chuodho kakwamo katinga, ywae olole wang'a, ywae olole wang'a, babi umoleke mana nyieraga wunanyana, magigi umoleke mana nyieraga, osimi umoleke mana nyieraga, magigi umoleke mana nyieraga. Ay, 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 ay. Jatenda nyochi yuda kachulo gigo matiyo godo, magige nyochi yuda kachulo piano magocho. Mapia nade kinyiewo ma ji oneno. Yes. Mapia nade kinyiewo ma ji oneno. Ramsati nyiewo nero kano nongawane. Ramsati nyiewo nero kano. Ngalwangi mangaluoro. Hani ngalwangi mangaluoro. Hani juogi wuoyo. Juogi wuoyo. Ekoni juogi wuoyo. Juogi wuoyo. Magi juogi dwari. Ina majuogi dwari. Ina majuogi dwari. Nadengo kamanango. Jaudi nyama orone mama. Jaudi nyama orone mama. Lando mama Regina mi orone mama. Ane mama Regina ma orone mama. Ekoni mama leye mi mosonaga. Ekoni mama leye mi mosonaga. Ani mama reni mi mosonaga norwako jo. Ando nyau genya norwako jo. Akoni nyau genya norwako jo. Stilo wadi meri malungi gono. Akoni wende loko wuda kano. Ani wende loko wuda. Ani. Ai, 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 ai. Asante sana Kevo Makawili. Hey, hey, hey. Asante sana Kevo Makawili. Victor Msafi. Hey. Akoni mit matari. Mbona ujugi huyo? Mpaka umefanya kitu ilikuwa naitwa the so sweating. Bwana malonyo gudu bwana. Is nini is Bwana mimi awe kisungu bwana mabu yo wiliki kisungu sa polisi wiliki Kiswahili bwana wacho no dhuluo koro ya. Just a reminder, we are live at Meladen Upper Hill. Meladen is just few meters from Britam Towers. Yes. Just come up to Kenya National Library. Yes. From Kenya National Library is just 50 meters. Mukabala. And you are at Meladen. Msafi, waambie Mukabala wa Kenya Library, Mukabala. Mukabala. Eh, Mukabala wa Kenya Library. Sasa hapa Meladen kuna mbuzi kutoka Baringo. Mbuzi weki chumvi. Ai ai. Kuna samaki inatoka kwa bahari kama bado ina kitni. Ba, samaki inatingika na inakuja Meladen. Tuko na mursika hapa. Mursika kwanza hiyo ni yetu ya kama police officers. Tuko na kila aina ya pombe. Yes. Ladies and gentlemen, keep tuned to Lolwe TV every Wednesday at 8:30. This is the talent show. Yes. If you have any form of talent, yes, WhatsApp us on that number down the screen there. Yes. Courtesy of Visionary Production. Follow me on our Facebook page, yes, Victor Msafi Kenya. Instagram, Victor Msafi Kenya. Yes. Thank you to our head of TV, Nico Kelo, yes, our chief producer, Joseph Spike, yes, our camera lady, Betty, yes, and everybody that has been the help of Visionary Production. DJ, yes, give me the tune. Yes, pull over something. Pull over something. Wewe, put up. Wewe, weka bwana, weka kitu. Wewe, weka kitu DJ. Changamusa vitu ndugu yangu.